Githoth ganda jo Kenya modak e kaunti ma Kajiado ne okodonje kuonde tongona e yango nyasi mar Krismas otieno manyoro kaluwore gi pek mar ngima kageno mar johala ahinya te boma Kitengela maloso omenda kaka pile kinde nyasi masikuku ne okochopo kare. Thoth oganda no wacho ni familia gi nodhi pacho wiraniga mokala thunga mar COVID-19 nokelo ng'ikruok e wuodhe mag sikuku. Bende giwacho ni pek mar ngima omiyo gitang' e tiyo gi omenda ka skunde ma pacho ka bende igeno yawo chak dwe manyien. Kata kamano weche magarita kweto no bedo kare ka onge timbe njore manoneno e thoth bombe ma pacho ka. Kazi iko chini kidogo, nafikiri watu wengi wameenda nyumbani Christmas. Pia compared na last year December last year kulikuwa na kazi mingi. I guess ni mambo ya corona nini, watu walikuwa wanaogopa kutembea kwenda ushago. Tuangalia kwa news tumeona kumekuwa na traffic and everything. So yeah, tunaweza zimechangia pia kazi kwenda chini during the festive period. Typically pia watu wanalia hakuna do. So tunaomba tu come the new year mambo yatakuwa poa. This week sales imekuwa chini but compared to last week, because last week people were still here in Nairobi, but this week people may travel, they are traveling with their families, so mchana tuko na sales but usiku it reduced kidogo because people are not